Nyakaramogi Ajwang' dakika ina par kod auchiel tok sadek marukinyi machiegni chenro mar mbako romo machakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango. Antiere ka okungo mondi mar michal mar fombo. Mago gin weche ma jofombo magwa luonwa achiel kachiel odiochieng' ma kawuono e kor gwenge duto ma pacho kae. Weche minyalo bedo kod geno ni kuku kachiel kod tiendgi ibro bedo ka iwinjo kendo ineno mana kokalo e Ramogi TV kae. Kwachako chal mar fombo Nyakaramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto bro bedo ka chopo e kaunti mano ma Migori, mano e chenro mar loro nyasi mano mar Piny Luo Festival mosebedo katimore e kaunti mano ma Migori kochakore chieng' wuok tich mano mar jumani ka odiochieng' ma kawuono e odiochieng' mogik. Jatend piny Kenya William Ruto igeno ni bro bedo ka chopo e mbalariany mano mar Rongo University mayudore e kaunti ma Migori kama chenro mar Luo Festival, Piny Luo Festival osebedo katimore. Panil Piny Luo Festival osebed ka ibago kuonde mopogore opogore e kaunti ma Migori. Kopogore kod mano, bende obobedo ka oyuoro e piem mar yiedhi kata boat race mabobedo katimore e kaunti ma Migori. Bang' mano bende jatend piny Kenya William Ruto bro bedo ka yuoro e piem mar Amen kata piem mano mar wrestling mabro bedo katimore e kaunti ma Migori. Bende obobedo kod thuolo mar neno moko kuom luo kitwa kachiel kod timbewa mwathoro timo wan kaka joluo kaka mano mar tero buru mabro bedo katimore mano e dho wath Masai mayudore e kaunti ma Migori. Bang' mano jatend piny Kenya William Ruto bro bedo kod thuolo mar limo thim lich ohinga mayudore Kadem e kaunti ma Migori. Mane chenro ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori. Jafambo marwa e kaunti ma Migori mano George Juma bro bedo kaluonwa chenro mar jatend piny Kenya William Ruto achiel kachiel odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori. Wach machielo mabende waluonu Nyakaramogi Ajwang' otudore kod chenro mano mar choko sei maderom milion 1 mar riwruok mano mar Free Kenya ochano timo odiochieng' ma kawuono. Free Kenya ma en chenro mano mar choko sei mar yango ka inyalo tim referendum e pacho kae kata oyo. Odiochieng' ma kawuono gibro bedo ka gichoko sei mar ng'iyo kaka inyalo lok katiba mano kokalo e pend chike kare 257 mano mar chike ma pacho kae. Ka odiochieng' ma kawuono chenro no mano mar The Free Kenya Popular Initiative nyaka sani e kinde makoro gintiere e chenro mano mar choko sei maderom milion 1. Moko kuom gik moko 7 magidwaro mar mondo mi onon ahinya nyate kinde magidwaro mar mondo mi otim referendum mar loko pend chike ma pacho kae oting'o neno ni nitiere lokruoge mano e kaka wachulo usuru kaka jo Kenya ka bende koro gidwaro mar mondo mi owit oko mano atamalo 15 mano mar usuru ma ichoko e mwandu ma ochuno e pacho kae kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni basic and essential commodities. Gidwaro no wit oko atamalo 15 mano mar usuru ma wachoko. Kopogore kod mano bende gidwaro mar mondo mi olosane sirikal makoro nyalo keto maino e chenro mano mar kao pach jopiny kapok sirikal otimo chenro moramora e pacho kae. Mage moko kuom gigo makoro giketo piny mar neno ni otima e kinde ma gichoko sei. Kopogore kod mano bende gidwaro ni e kinde ma itimo yiero e kor gwenge ma pacho kae e gwenge mopogore opogore kata e counties magwa gidwaro ni oneni joma rawere mine kachiela kod jogo manitiere kod ng'ol e pacho kae oyier ahinya nyato e counties kachiel kod sub counties mayudore e counties mopogore opogore e pacho kae. Bende gidwaro mar mondo mi olosane yo mano mar thicho oko e apisi jatelo moramora ma ok ti e yo makare e pacho kae. Bende gidwaro mar mondo mi otim lokruoge ne chenro mag luto mbulu e pacho kae mar mondo mi chenro mar luto mbulu otim e yor lony manyasani mano miluongo kanyo kod dho ngere ni electronic voting kata luto ombulu kokalo e yor lony manyasani magiwacho ni bro bedo ka kelo ler kata keto ni chenro mar luto ombulu bedo e yo maler maonge mibadhi moramora. Bende gidwaro ni duond mopogore opogore mochung' kar kendgi mano moriwo kanyo duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC, duol manono tij obila e pacho kae IPOA kachiel kod duol ma ochung' ne riwo wi oganda duto kanyachiel mano NCIC mar mondo mi one kaka inyalo timne gi lokruoge makoni kod kocha mar mondo mi gimed chung' kar kendgi kendo gitine jopiny e yo makare. Wang'e ni duol mano mar EACC ochung' ne kedo kod wechego mag mibadhi. Duol mar IPOA kinde mathoth nono maundu ma obila otimo kaeto gikaone gi
gi ondamo mager. Kae to duolno mano mar NCIC to nono weche manyalo kelo athua e kind oganda, kendo gidwaro mar mondo mi oteg duol makamago e yo makare mondo gimed tiyo ne jopiny e yo makare. Bende moko kuom gigo momiyo gichoko sei milion 1 odiochieng' makawuono en mar neno ni oteg counties magwa, ka koro gidwaro ni pok mawuok e sirikal mamalo kadhi e counties magwa mar mondo mi omedi mondo obed atamalo 30, mano 30% ma gidwaro ni odhi ne county governments, ka bende gidwaro ni atamalo 10 mano mar mondo mi odhi ne sirikal mano mar jopiny, mano ma giluongo kanyo ni people's government. Kopogore kod mano, bende wach mogik ma gidwaro ni otimne lokruok kata gino momiyo gichoko sei mar mondo mi watim lokruok ne katiba kokalo e referendum. Gidwaro mar mondo mi opog migao mochung' ne wechego mag omenda mar mondo mi owuog e migao mano mar finance. Gidwaro ni separation of the treasury from the Ministry of Finance. Mage moko kuom gigo magidwaro ka chenro makamano bro bedo katimore ayanga odiochieng' makawuono e county mano ma Nairobi kae. Jafombo marwa bro bedo kachopo kuro kendo bro bedo ka wang'isi ni gibedo kod thuolo mano mar choko sei adi, kanyaka sani gidwa choko sei milion 1. Wach machielo mabende waluonu nyakora Mogi Ajwang' wang'eyo ni wachomo kinde mag sikuku kendo wuodhe sani thoth ahinya inyanya to mago madhi e gwenge makaluo kaachiel kod counties mopogore opogore e pacho kae. To e kindegi mag sikuku nyakora Mogi Ajwang' wang'eyo ni masiche mag apaya osebedo mathoth ahinya, to sirikal ma pacho kae nitiere ong'ala manyime mar neno ni oduok piny kendo otieka masiche mag apaya. Mane momiyo nyaka sani koro kochakore odiochieng' makawuono duol mochung'ne ritruok e apaya mano NTSA kaachiel kod duol mar obila mano National Police Service kaachiel kod doho odiochieng' makawuono gibro bedo ka gichako ayanga chenro mar kumo jopiny. Kanyo kama japiny okethe chike mag apaya tibo bed ka iyali kanyo kokalo e mobile courts ma ogai mar doho mano Martha Koome chieng' wuok tich ne okalo ayanga ni ng'at moro amora ma oketho chike mag apaya tikaone kum kanyo kaluwore ni mano bro bedo ka duoko piny wechego mago mag ketho chike mag apaya. Nyaka sani koyudi ka itiyo kod simbi mar ong'we yamo ka iriembo tibo bed ka igoyi kanyo fai mano mar 2,000, mano kaluwore ni iketho mano chika kare 59 mano mokwongo mano mar pen chike mag apaya e pacho kae. Koyudi ka okirwako seat belt, nyakora Mogi Ajwang' in jawuoth to idho nyamburko to kirwako seat belt mari kaka dwarore, ibo bedo ka ichulo 500. Omiyo kiidho nyamburko ka en nyamburko ma opong'o onge ni iketo ni sambaza kacha ni bede. Koyudi e sambaza to ionge kod seat belt, ibo bedo ka ichulo 500. Nitiere jowuoth ma iwacho ni seche moko idho nyamburko kata lor e kuonde moko yangi ni kanyo nyamburko nyalo chung'e kata kama oken stage ma nyamburko makamano nyalo chung'. Koyudi kitimo kamano tibo bedo kichulo 1,000. Nitiere chenro no mano mar ting'o keto jowuoth kama ok oyangi kaka stage kata keto gi oko mano mar kama ok oyangi kaka stage ibo bedo ka ichulo 3,000. Nitiere chik machielo ma derepe koketho mano koso luwo chike mag apaya mano miluongo kanyo kod dho ngere ni failure to obey traffic signs. Dereva biro bedo ka chulo 3,000. Nitiere chenro mano mar koso luwo kapo ni nitiere obila e wang' apaya kacha to obila ong'isi ni lu yo makama to in kaka jariembo idagi no kiluyo makamano matiende ni iketho chika mano ma obila makamano temo nyisi ibo bedo ka ichulo kanyo 3,000. Nitiere speed limit mano mar kilomita 6 nyaka kilomita 10. Ka ikalo speed limit makamano tibo bedo ka ichulo 500. Kikalo speed limit mano mar kilomita 11 nyaka kilomita 15 ibo bedo ka ichulo kanyo omenda maderom 3,000. Kaachiel kod chike mamoko iwacho kanyo ni nitiere mago jogo ma riembo apiko. Kapo ni iriembo apiko to ionge kod gigo moyangi mago mag riembo apiko, bed helmet, bed jacket, kaachiel kod reflector jacket, in kaka jariembo apiko koko yudi gi mago ibo bedo kichulo fine mano mar 1,000. Wantiere kod chike mamoko mano mar koso bedo kod driving license mari e kinde makoro bila dwaro driving license makamano, bende koyudi maonge kod driving license ibo bedo kichulo 1,000. Kapo ni ok i-renew driving license mari to intiere apaya kacha, bende ibo bedo ka ichulo 1,000. Kapo ni iriembo maonge driving license mano moyangi e pacho kae bende ibo bedo kichulo 3,000. Kaachiel kod weche mamoko mabende aneno kae mano ka in jal ma seche moko pod itiegore
pok itegno ahinya ndara kacha, matiende ni pok ing'iyo kod riembo e ndara makare. Koyudi ni riembo to pok ibedo kod lony mararieya e ndara, tionge kod sign mano mar L, makinde mathoth waneno ka jogo ma koka puonjore riembo makare to oseyudo driving license keto e nyamburko magi. Kionge L sign e nyamburko mari to koki puonjori riembo e yo makare, ibo bedo kichulo mano omenda maderom 1,000 kanyo, kachiel kod iwacho kanyo ni obstructing traffic by leaving vehicle on the roadside. Kiweyo nyamburko mari e genga paya kacha, matende ni iweyo nyamburko mari to seche moko kiketo sign malongo ni iweyo nyamburko mari kanyi, ibo bedo kichulo 10,000. Kaito ka iriembo mano e pavement kata kuonde ma jopiny owinjo bed ni wuothe, ibo bed ka igoi fai mano mar 5,000. Mage moko kuom chike makoro keti mag neno ni orit kata arita obedo e ndara e yo makare ahinya to e kindegi mag sikuku. To nyakwara Mugi Ajwang' kapodi wantiere mane chenro mano ma otudore kod arita e apeyni magwa ma pacho kae, bende nyaka sani wang'e ni migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae bende nyaka sani obiro kod chike 6 ma gibro bedo ka giluwo kata gibo bedo gineno ni gijiwo arita e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Ka nyaka sani wang'eyo ni nitiere National Multi-Agency Command Center makoro nyaka sani osechuoge pacho kae. Center makamano nitiere kod apisas mawuok mago mag jolweny, mago mag Kenya Defence Forces, wantiere kod National Police Service, National Intelligence Service, kachiel kod obila, mago mag Kenya Prison Services, kod Kenya Wildlife Services, Kenya Forestry Services, kachiel kod National Youth Services, kod National Government Administrations. Mage makoro keti mar neno ni gibro bedo ka gichwalo arita e kor gwenge ma pacho kae kata e kuonde mopogore opogore pacho kae. Kobokore kod mano, kwa nyalo mana dhi mbele matin mar mondo mi wadhi mbele. Nyakwara Mugi Ajwang' mana kaka ng'isi ni mago moko kuom chike makoro oridi mar neno ni arita obedo makare ka duol mochung' ne ritruok e apaya mano NTSA bende bro bedo ka neno ni ka gitudore kod bede mag sirikal mopogore opogore gibo bedo ka gineno ni oket arita makare. Ka nyaka sani obila ma bende ne nitiere e rusa, nyaka sani bende koro oduog gi tich mar mondo mi gine ni jopiny oyudo ritruok makare kata arita makare e kor gwenge mopogore opogore ahinya to e kindegi mago mag sikuku. Ka bende nyaka sani medo jiw jogo matiyo kod apeyni ma pacho kae mar mondo mi obed akicha gine ni giritore e yo makare, onge riembo ka ng'ato mer, mar neno ni e kinde mag sikuku ji duto ochopo kuonde ma gidhiye maber ma onge ng'ikruok moramora. Wach machielo ma bende waluonu mana kapodi wantiere e weche momedo luonu kata weche ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge mopogore opogore. Nyakwara Mugi Ajwang' ywak mano mar jodak mago ma Nyamonye mayudore Bondo mano e kaunti ma Siaya. Nyaka sani jodak mago ma Nyamonye mayudore sub kaunti ma Bondo e kaunti ma Siaya sani koro ywak ni ong'eche monjo puothegi, gino makoro kidek miyo gibedo kod kech ahinya to e kindegi mwang'eyo ni koth bende osebedo ka chwe e yo makare. To bad migawo makoro chal mar kor lwasi bende noseyango ni kochopo dwe mar 1 higa manyien to kidek bedo kod ngaji. To nyaka sani koro giywak ni ong'eche osebedo ka monjo puothegi, gino manyalo miyo gibedo kod nok mar chiemo ahinya to e kinde mabiro mbele.
Wach machielo mabende waluonu ka watieko chal mar fwambo en kotudore kod arita mago mag jolupo mayudore e wedhe mopogore opogore kata e dho wedhe mopogore opogore mayudore e kaunti mano ma Homa Bay. Nyaka sani jafwambo maro e kaunti ma Homa Bay Ali Abich bro bedo ka luonwa weche ma otudore kod kaka inyalo jiw arita mago mag jolupo e kinde ma gidhi lupo. Wang'e ni kinde mathoth jolupo ywaka ni sandogi kod jolupo wetegi kata sirikal mawuok e pinje malibamba. Kata kamano ginto ginyalo ritore e yo makare ka gidhi lupo kacha bende girwako lewni moyangi mowinjo bed ni gidhi lupo mago katiyo kod dongere ni safety gears magibedo godo e nam kacha e kinde magidhi lupo. Nyakwara Mugiajwang' gikanyo ema chopo gode giko mar chal mar fwambo okinyi makawuono. Kata kamano kaka pile chenro marwa pod iye lach mana kaka aseng'isi ni wantiere kinde mag sikuku. Koro yiena mar mondo mi akaw mana yueyo madundo gi sani bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch bro bedo katai e twak kaka inyalo tiyo kod omenda mari makare ahinya te kinde gi mag sikuku. Omiyo chik iti mar mondo mi yud paro maliw kowuok kuom jolony. Kik idhi mabor. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony, to wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Dogniendo gani tika kidwaro. Tibedi king'eyo ni ano kabiye kode to mano e okang' mara mogik. Wae en ng'ano miwacho no kibiyego.
Kata kaponi naselalo gimoro amora ka, niti nyaka sani pod en mana osiepna. An ema dhi bedo wai gi nyathi ma en oting'ono. Biro chuno ni mondo abed kae. Wachna ne gimoro achiel. Ang'o momiyo gik maricho richo timre nega mana jok mabeyo? En kinde maber ahinya e higa kendo Ramogi TV miyo Christmas bedo gi mor. Weruru kanyachiel kendo beduru mamor. E higa ni weuru mondo wende mag Christmas omi ubed gi mor. Nobironwa baba, wagoyo erokamano ni Yesu osebironwa. To mana e Ramogi TV, Merry Christmas. Nyakora Ramogi jwango yaure kendo machiri mantiere karaka chenro mar mbaka oromo chakore sani kore twak morango wasedo chal mar fwambo kogel kanyo kod Joyce Oduor. Odiochieng' makiny chieng' tich ang'wen juma manyien dhi bedo chieng' nyasi mar Christmas. Kano katieko kanya koni ni Merry Christmas nikech tich adek mabiro ponono ok bi nena yamo kaya mar mondo mi akoni Merry Christmas. Achak sani Nyakora Ramogi jwang ni Merry Christmas sani ji osechako nyasi mopogore opogore. Nyithindo manyiri osedhi kacha mar mondo mi osukgi kala mopogore opogore. Nitie mosuko kala pink e wigi, nitie moketo kala orange gichalo jo ODM, moko bende oketo kala ma blue e wigi gichalo jo Wiper kata DAPK, moko oketo rakwaro chalo mana Jubilee. Obedo mix and match. En weekend Nyakora Ramogi jwang wacho mbele kae ma funde bende dhi bedo kae kaso funde mar mondo mi otwang' lep Christmas chon jobed kodgi. E kinde Nyakora Ramogi jwang geche donjo. Geche gi biro e kidienje mopogore opogore. Nitie jogo mabiro gi geche gi, nitie moko mabiro gi mago mag public. Moko bende biro gi number plate moko neno higa mokalo. Koro kik ichak wacho ni wuod ng'ane nokaw mana gach ng'ate mobiro godo. En gima ber no biro kendo chopo. Ji bok dhi ga dala Christmas samoro. Wacho gibo dhi dala Christmas tok ma. Gintiere ka. Nitie machielo bende ka jothum moko mosewacho kajo ni ero ji owuok kendo giduogo e pacho. Iluongo ni Medina. Dogo wacho kacha ni anyuola kora na chiegni gi hawi. Janyuola kik usimne taya kata kik ugaji gi weche. Oganda biro to miere nigi weche mopogore opogore. Warwakuru jogo madonjo dala e yo makare kendo waritgi kinde ni masikuku. Sikuku ka budget thoth Nyakora Ramogi jwang nitie jok mabiro koso timo shopping magi, nitie jok matimo shopping kanie bombe. Siling 1,000 nyalo timo ang'o? Nyasango nyalo peji kacha ni ero 1,000 tang'o? Mano kama entiere. Ng'ato bende nyalo peji kacha ni 1,000 ni to nyalo ga nyiewo ang'o? E sikuku ka budget ni ichore yo machal nade. Wapango mana gik mwada chamo kin tarik 25 juma manyien mano chieng' tich ang'wen nyaka tarik 1 mano tich ang'wen mabende luwo mano ka bedo kacha nyasi no mano mar New Year. To e kinde mar New Year nyaka tarik 25 mano maromo dweche 12 kato ji chamo gang'o sikuku ni tiende nang'o kama nitie ni. Budget ni tetime nade machiegni cheno mar mbaka oromo nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka sango tantiere kaka kod welo adani mondo migi moswa to ka gimosowa giko no mana 1,000 to nyalo timo ne gi ang'o e ngimagi kama gintie sani e sikuku. Ang'eni an gi nyadendi moro kango 1,000 samoro ok nyaka ta wicho koke to ji osechopo Christmas mano kama ntiere kar kae ada migi thuolo mar mondo migi moso kiny ma kawuono achaka kod Otieno Panya mabende en jalonyo weche mag ohala ka wantie kod studio ka okinyi ma kawuono oyawre kendo machiegni mbaka oromo. Oyawre ahinya Cleophas. Erokamano kuom luonga e studio ka. Siling 1,000 nyalo timo a lot kata ok nyalo timo a lot depending on kaluwore gi budget mari kamano.
Aya, erokamano. Kaluwore gi budget mari, amodo wiri mar mondo mi kolnwa wach mar budget ni. Tilosi yo machal nade. Antie ka kod Eve Ndinda. Eve, oyawre chieo nani? Ndalo mathoth ahinya kapok idonjo. Kosane moko abed ga kodi gokinyi. Ibet gi Joyce gi Sharon gidi. Machiegni. Kabisa. 1,000 tamo. Economy masani 1,000 tis kabisa. Otin kaka nenya dendi matin kan 1,000 nyalo mana onyalo konyi chiemo lakini samoro be en credit koro ang' wang'eni 1,000 nyalo timamo e ndalo kaka wamedo twak. Erokamano ahinya. Wach ni mano nyabedo mana credit kende. Mano credit ma samoro nyiewo gi M-Pesa kata samoro ok iyudo scratch card. Koro Mugejwang' inyalo yude kacha achiel kachiel. Ma wendo ma adek man kod e studio kawuono, man kod e studio ma Nairobi ka, mano Evans Andrew, ma bende en jalonyo weche motenore kod weche mag pach dhano kendo kaka dhano bende bedo, to ahinya bende en jatatije mano mar kambi, mano mar Maisha Nordics. Machiegni ahinya Evans. Erokamano Cleo, mor kaneni. Mae odiochieng' mokwongo ma waromo wang' gi wang'. Kamano. Tang'eni wasego twak e yamo. Kiwacho mar wach siling 1,000 mar Kenya, aparo luwore gi kama intie. Tin gi 1,000 Nairobi, dibed matin. Dala, apano nya tiyo. Onyalo nyang'yo ni mandas. Onya kelo ni chai maliet. Inyalo yudo wach ni moro mane pokineno ndalo mang'eny kiketo siling 1,000 e lwete. Nyarese. To boma ka apano tin yawa. Ebo monyo bedo matin. Pogruok ni bende chal nade Otieno Panya, arwaki to aka koro ayanga. Budget ni ochane yo machal nade nigi siling 1,000 ida donjo kor gweng' kacha, ida donjo. Iwacho ni mokwongo intie kacha jok marado kodi mokwongo. Nabedo jok mwacho ni gonywa yukna jamna. Ok ja siasa, in mana wuod gi molal. Mane nie boma koro duogo pacho kendo intiere kor gweng'. Kae oganda ikore yore mopogore opogore mag rito anyuola kendo mag dhi gi anyuola ni dala mar mondo mi ochopi. Moko bende nie boma. 1,000 nigi pagre go machal nade. Ka mae e kiwango matin maponono walosi. Nitie jok manyalo bedo gi thuolo mano mar tiyo gi moeo siling 1,000. Cleophas, question is a bit challenging because manaka kisewacho ni luore ni ng'ato nitie gi pesa marom nadi. To sani kidhi gi 1,000 dala, especially period mar Christmas kamae, to ok onyal timo ni mach. Ok onyal timo ni mach nikech kidhi dala ka nyitie okini dala and then kore kidwa chako. Yeah? 1,000 ni ok nyal ng'iyo ni mach because king'iyo kata na kaka piny osedhi gi ngima mar piny, gik moko bechgi ni malo, and especially sani ma koro Christmas, period mar Christmas ni iyudo ka gik moko bechgi odhi malo, kata gima iyudo ka nying'iewo gi bei matin koro bech odhi malo. Karana mana dala, by the way, let me give you an example. Karana kida ng'iewo gweno for example mar Christmas, ibodo ni bechgi ni malo. Therefore ka idwa I'm just saying to answer question ni kidwa dhi 1,000 to in nyaka gi yudhe moko be midwa gonyo, apano bedo matek. Obedo matek nikech then priorities gi bedwa ng'iyo ni gin mage. Ang'o ma onego be ni timo kodgi. When I come to priority, gima temo wacho ni ing'iyo what we call the needs and wants. Koro nitie gik moko ma seche moko ok nyal bedo necessary. So ka in gi 1,000 ni, 1,000 ni bende tin and gik midwa budget di bende ni malo. Therefore ing'iyo ni ang'o ma gin priority in terms of the needs and the wants. Seche moko kar gonyo yudhe, inyalo iso gi ni 1,000 ni we uru wadhu walos go gimoro dala, then koro bi mondo mi wa share together. Mani kuma piny osechomo. Kamano. Erokamano ahinya Eve, antiere iri kendo koro kori kirange e thuolo ni mano ma sikuku wantie ka gi Christmas kod New Year. Jomatindo opangre yo machal nade kod kata rawere kod omenda ma gintiere godo
e kinde ni. Ang'e nitie moko mimiyo gi jonyuolgi, moko tiyo, moko bende nitie kumoro ma porono girito waluongi ni well-wishers, okada luongi ni well-wishers, to kama giyudo omenda magi, kama gintiere, ok giti to jonyuol bok migi, to girito pesa, kama gintiere kacha. Girang budgets magi yo mane, kinde ma wantie mar sikuku ni. Okay, koro adwa wuoyo achiel kaka rawere manie town, koro awach ni rawere mani Nairobi, gi rawere man dala. Thoth rawere man dala, gin ng'e ni girito joboma, girito mondo ankone nergi obi, nyamin gimoro obi omiye matin. Lakini king'iyo rawere man Nairobi, gin ngimagi opogore, nikech iwacho na 1,000. Rawera man Nairobi kimiya 1,000, en ng'eno sinyalo neno KFC, oneno credit, oneno odhi kamoro, odhi ogo abal, lakini 1,000 kimiyo rawera man dala, en oneno pocket money, oneno ni onego yud credit mar 20, oneno ni onego ng'iew chiemo, ong'iew law moro dhi e center. Koro gigi te opogore achiel gi jonyuol. In ga 1,000 onyuoli e dala momew, ngimani dhi pogore, idhi yudo gik midwaro mopogore gi kama onyuolie. Ta 1,000 be kimiyo nyathi ma 1,000 no pok nonene higa mangima, ngimane dhi pogore, odhi neno 500 pocket money, oneno 100 ong'iew law odhi ge Christmas e center, oneno 100 ong'iew chips. Koro gigo te opogore gi kama intiere kaka rawera. Lakini rawere mang'eny ok apar ka gin ga gi budget ni koro warito Christmas. Gin budget gi en ni ng'ane dhi miya, owadwa dhi miya, to kata ka obed ni en tich, ok en ga ni budget ni arito budget moro mar Christmas mondo adhi ati gi pesa no. Gin girite sano, omiyago adhi ang'iew gini, omiyago adhi atim mae. Maro kamano ahinya. Evans, inene yo machal nade omenda kata tiyo kod omenda e kinde ni mae mar Christmas kata festive season ni dhi nyaka higa manyien, mano kapod oganda moko nitiere kaluo to moko bende nitiere adiere e bombe. Apa ni king'iyo wach sikuku mar Christmas ni, kiyudo ka koro sani koro tije iloro, ji chako pangore, inidwa chame kanye, idhi dala, jodala be osechako goni simu ni to wuod ng'ane to ibiro, to dwa timore nang'o. Koro pressure nyalo bedo mang'eny e kinde ni, nikech ing'e ni sikuku mar Christmas ok en chieng' achiel, en kinde. Koro tarik 25 en mana odiochieng' achiel, to kaka ne wache cha, idwa kwane kama modhi nyaka higa manyien. To seche gi te, in ng'ama pesa mitiyogo ni, idwa tiyo kode kaka en no, moketore malo no nyaka higa lokre. Koro apa ni budget kigoyo, ok inyal goye ka joma tindo ni rito mana chieng' no ni koro idwago budget. En ka in ng'ama dit manigi anyuola ne, en budget ma nyaka ichak go chon. Nikech an kaka nene, January biro. To January ni nyalo bedo mana gi kwe kipangori maber December ka. Ko kipangori maber December to January ni dhi bedo gi shida maduong' nikech ero nyithindo dwa duok skul, idwa duogo boma. January be kaka ne dhi gi pesa mang'eny dala cha, January be ji duogo mang'eny, pesa mar nyamburko idho. Koro en kakipangori, kakineno, apa ni pressure ma kelore seche gi nyalo bedo mang'eny ne ng'ama nigi anyuola ne, ng'ama nigi nyithindo, ng'ama nigi pod jonyuol ne bende dala madwani kiduok kiabo michopo tikele gimoro. Koro aneno ni en gima nyaka ipange chon matin. Kamano ahinya. Pressure ni kabiro odonjo nyaka gi hola. Oganda donjo loans. Gidonjo gi apps mago mag kawo hola. Moko bende donjo pressure. Sani awinjo gintiere kor gweng' kaka gintiere bombe ka, bombe Nairobi ka bende gintiere. En pressure, amanyo simu manyalo go picha mbele gi chien, mano wacho man gi selfie gimoro bende mantie kacha, kamirange. Otieno Panya ntiere iri ka. En wach mane manya bedo kar ka kotenore kod mokwongo hola. Ere kaka ji nyalo hepo ka hola mar mondo mi gicham kata gigete wechego mag tongona, kata chamora, kata winjo mit ahinya e kinde ni. Idak e means mari ma ok idonje loans ma ponono nyalo tuwi kata ka Christmas pok orumo,
kata ka higa manyien pok ochopo kata kitieko tin gidang ni mag paro mapano no kelo tho e kind oganda matindo samoro ikawe tisoe kata kumoro mar go punda to menda pesa ne olal kata weche mag betting. Yeah, the point mar walani en point maber nikelo because eyudo ka during season kaka mar Christmas kama ji donje e ola mang'eny na inyalo neno ka ng'ato keto sherehe kacha kare sherehe mogoni okawo mana loan mar bank seche moko fuliza ineno seche moko kawo loan e mshwari so gine platforms mag olo pesa gi ng'eny kendo ging'e ni sani ma ji dware pes gi ineno so they are all over by the way but I think ni gimonego wanyis jowa maber especially kinde mag Christmas ni onegi live within your means and just like Evans nowacho a good planning budwaro ni Christmas ichako January you know idwa chako like I plan the whole year in January so that kata ka nitiere savings moko minyalo bedo ga kiketo ineno koro kochopo Christmas December menting period mar Christmas then itiyo gi pesa gi e sherehe kata gik midwa timo but generally good planning kitimo good planning then ibudo ni okidhi e yore moko mag kendo chako olo pesa gi because remember ni idwa olo pesa idwa entertain go ji idwa olo pesa mondo ji imor kata na mana within your family kende magi gin cultures kata timbe monego beni wawuoke onego beni Christmas during the festive seasons you live within your means so when I kawacho ni you live within your means then it means near onego beni sengeni karakan gi welo marom nade ma expect pesa di monego beni atiyo in this it means ni onego wuogi outside impulse buying kata nyiepo moko nwa chano nyiepo manoko chano kata sherehe manoko chano magi gik mamiyo wadonje go nikech ka koring'iyo pesa ma in go tudo ka pesa ni ok dhi romo and ing'eni sebedo ka in Nairobi all along kata in Dubai kata in Mombasa kata in kanye kori duogo dala there are a lot of expectation kuomi as ng'amanya ni oko but I think ni we should be realistic with ourselves gimoka nyal timo okabitimo gima nyalo time matimo so that okabidwaro ni by January kenda chako regret kamano erokamano ahinya Eve antiere iri joma tindo yudre kae ahinya ikawo loan mondo idhi ikawo mokwongo ikawo nyako chitera out itere date igole kacha itere makeup itere spa igole kacha akiani itere gym nitere ne Christmas to dhi chiemo moduok kata ko obembi kendo iwacho ni chiemo michamo ponono chaka gym cha ok nyang'ado ni e ndalo achiel e kin gik mamoko mantiere ka ma joma tindo bende donje to ahinya in gigo mag loan koso tiyo gi omenda ma isebedo kacha kikan ananyalo nyiso rawere sani ndalo mar sikuku ni kwanza giwe watch pressure mar social media ing'eni mondo ikaw loan nikech gineno gidwa timo kaka ng'ane timo gidadak e ngima ng'ama chielo mok mare to gima ji okiaga ni ngima maril kit ngima midako en ngima out of social media ineno to mang'eny ng'ato notho nikech nodhi e bar nodhi e swimming pool to kata pesa mar swimming pool no samoro oonge godo matiende ni nyaka idhi kaw loan nyaka idhi kwal kata mar ng'ato ikon ng'ato koro sani ndalo mar sikuku adwa nyiso rawere ni ok ochuno ni nyaka itim gik moko nikech joweteni timo ka in $1,000 mane ma itigo jatelo wacho ni tigi within your limit kik idhi ni dwa olo pesa mondo idhi dala ng'eni jomoko an gi pesa na ma ochopo Homa Bay alafu okaw gari okaw taxi to kata samoro pesa taxi no onge godo odhi e supermarket ong'iew kata gik moko 5,000 modhi fuliza mondo jodalo dhi oneni en gi pesa Nairobi to samoro kata Nairobi no onge tich iyudo ka okawo nyiri jite otere club mani ng'eni ngima rawere koro manie town
lakini kiyudo man dala ka be odwa nong'is jodala wetene ni en gi pesa. Samoro ing'eni en mana nyathi skul mabe rito jonyuolne mondo eka omigi pesa. Koro ka wabedo gi twak ni ahinya ni rowere emo ahinya nikech joma dongo ting'eni giseng'eyo, gisefail, gisekoso fee ma gisetuonore ma koro ging'eyo ni Christmas biro, nyithindo notimo form 4 nego tim ma otim ma. Rawere ok mano nikech en onge nyathi, onge ng'ama rito fee, onge gine, lakini odhi kawo kata 100,000 e loan nikech tinde ging'eny e M-Pesa. Nitiere nyaka moko e Play Store, idonja ni ng'isi ni nitie pesa ni idhi yude instant in your phone. To gikawo alafu gichako tiyo kode ma kachopo January to konyal ng'eni pesa ni notimo kode ang'o, ok ochulo kode fee, ok okonyo go jonyuolne, odhi kode omadhe kong'o, omiyo nyako moro dhi ong'iewne godo jonyuolne gik moko, okawo ng'ato tero Mombasa. No kan sani SGR osepong' nikech opong', ok ni opong' nikech joma nigi pesa. Yes, joma nigi pesa be dhi, lakini opong' nikech rawere modhi overdraft mondo o please social media. Koro ana wacho gani social media ine the imaginary of all these gigote. Nikech donge social media de ng'ato ok dwar mondo ng'is jodala ni aidho ndege, ane KQ, ane ang'o. Koro the whole point bed within your means. Yes, kinyalo timo nikech in gi pesa fine, itimo ne in. But kiki di overdraft ni dwaro loan mondo osiepe ni one ni nyalo idho ndege, inyalo dhi e tende madongo no kikitim mano nikech Christmas. Nikech odhi affect January kabisa. Erokamano ahinya. Ivan Santire iri winjo kanyo kata twak bende mana kama ne panya okete gi kama Eve bende ochope ka. Wana wacho ni wanya bedo gi diaspora ritani kata jogo mantie oko makoro duogo, expectations ni malo. Kako wache kanyo gimo biro ya mokwongo eni juma mokalo juma ariyo mokalo kane inoko kanwa tudre achiel kae gima nwalose nopogore anya gima wacho kawuono. To koro kiduogo ka en culture misebedo godo ni higa ka higa kochopo iduogo Kenya kata ibedo pacho ka, expectations gere kaka irango gima ng'ato kodonjo e loan, ok odonjo kumoro mawacho ni ero mayo aduogo ka jogi onge ni an Finland aduogo ka koro mayo adhi dala nade koso ok adhi dala koro an koro adonga e boma ma Nairobi ka. Mano penjo maber ahinya kendo apani kaka wan joma dak oko, pressure nyalo bedo ni mang'eny seche moko. To pressure ni seche moko inyalo yudo ni miketo kuomi kendi. Nikech ng'eni kumidake cha be in gi ngima. In mana gi ot michulo, nyithindo dhi school, ngima ni kucho. Ibire sikuku mar Christmas. Nyaki kete pachi ka ng'ama odak oko ni bi chalo ng'ama Nairobi modhi dala. To nikech ya oko expectation nyalo bedo mang'eny makoro mang'eny molo kata ng'ama koro odak ka. To gima seneno higni mang'eny gi nikech jomodak oko kata jomodak oko be mana gi shida mag fuliza miwacho ok mana gi jok mani kaka kendo koro kucho tinyalo yudo ni kata yudo pesa no yot moingo nikech ena gimigoni to system ng'iyo ni iler ionge gi deni mang'eny timiya pesa to kidok in mana gi Januar be omaki amaka kucho. Koro ok opogore, ok anyal wacho nopogore mang'eny moingo. En mana ni koro kiwuok oko in gi pesa ndege, kibiro nyaka ipang kaka iduogo. Sami onge cha ing'eni tich be ochung', kionge holidays seche moko ikawo ibiro pesa ma January no ok bi chuli. Koro kibiro pressure nyalo bedo ni mang'eny nikech idwa dok, idwa chako kendo from zero. Koro apani wan kaka jonagi seche moko koko maki nitie kwero moro mane pok itieko nikech isebedo higni mang'eny oko. Kibiro Evans ochopo bas neu mane kure ka wadwa loso sikuku nikech pok wanene ndalo mang'eny. Onge rach, ing'eni nyaka wabed abeda gi adieri ni loso sikuku mar Christmas ma ji romo. Ing'eni awacho ga ni tinde WhatsApp oketho romo mane ji romo ga. Nikech tinde romo mar anyuola cha dong nitie WhatsApp group. Kidwa wacho gimoro tiseketo to wacho romo meeting mane ji dhi e dala ka dong tinde odok piny. To wan jomodak oko kinyalo yudo nafas minyalo wuotho go ma Nyasaye okonyi michopo dala mibiri neno jowu, en gima duong'. Koro en mana pangruok kaka wete kaka osewacho, en mana kaka ipangori nikech sami biro mi neno jogi no. Ing'eni en yath mar chuny.
nikech kidok kucho kata ka kori tiwacho ni aneno joga wabet wagomba ka ganyuola na aneno dawa aneno kwaro aneno minwa aneno rawere mag gweng kako wacho jawere go seche moko kikelo 5 liter mbuguru cha ji ochwadore dong luongani to date dong ber Evans anane mak parone kanyo sama noseromo kata daka wiye masani to ka waduogo ang'wano ane mathoth kendo ka otenore koda ikruok gi duto ahinya kama irango iwacho ni nitiere art chamano mar chiwo mich kata gifting iwacho ni gift giving ni kata chiwo mich ni en gino ma ochunoga en ga tradition mag jok moko bende ok time iwacho ni sikukuu ni moko luongi e dala ng'at ni mondo mi ibiri uri kodwa itingo nyamoki moro kanyo itingi biro kacha en gima nikete budget ni koso nokipango koso e kinde mag limbe gi be ng'ato beda motang e kinde gi ng'ato bende wacho ni en culture mag jok moko ni koluongi kanyo to imbe itinga ka en ng'ama ohero math kata kok ohero math kata ka ji metho kanyo divine ni pinje maoko kata e muma kiwacho ka ne dhi limo ng'ato itingo divine ni moro tidonjo go e ot kata to wacho nyiero in ka ma imed gima nitie chakoro ji obedi kitingo mbuguru achiel mbuguru ariyo ma mbuguru lita 20 idonjo go kar kacha chiwo mich ni en tradition moro ma necessary koso en gimoro ma chiwo mana another expense en optional expense monego bed ni nitiere kar ka koso wakawe kaka ma ochuno ni nyaka to watime kinde gi maga sikukuu mano koting'o nyaka shopping nikech wuok wacho ni tero shopping ne ute 10 ne kwatemo an go dala ka ogete keto box itieko ichiwo tike gima jogo wache toki aduogo nyakoro moge jwan kidhi mabor bang' yo makawa sani Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Wimbo huu Bwana Yesu kazaliwa kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 343 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Edwe mar Disemba sama piny dhi mos kendo joot chokore kanyachiel wagwelo mondo udoge tudruok. Dwe mopong' gi puonj makonyo ngima joot, rieko mar bedo gi ot motegno kod weche makelo geno kod winjruok. Nyasaye manochako ot ene mogere, ene morite. Bang' bedo gi God, bed gi understanding, humility, weruok richo kata forgiveness. Avoid living in the past. Weuru mondo wawer wende mag Injili mar jiwo chuny kendo miyo chunywa bedo gi mor. Injili ngima, Sabato ka Sabato, chakre saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV.
Osechopo e kinde nyasi to wan e Ramogi TV kae wadwa miyo sikuku mari obed manyangafu moloyo. Ibed gi chuny mokwe, tibed mamor. Aparo ni en ni obam. Wakelo ni sinema mag Christmas kokalo kuom sigendni mamoro chuny joot. Magongo, aneno mana ka gichalo yugi. Dawe, magi Christmas light. Nyaka sigendni maparonwa gima Christmas en. Merry Christmas. Merry Christmas. Nyithindo be okwawe chien. An gi mor mang'eny ahinya nikech kiny gokinyi waboyawo mich moko. Winj mor mokalo e nyasi mar Disemba ni. Merry Christmas. Nyakoro moge joma seduogo kae chenro dhi nyime iwacho ni thoth rowere mandala rito mana nergi mondo mi oduog dala omiye omenda mano mondo dhi godo center ivi owache malera ahinya kanyo mano budget en gima kare ahinya monego bed ni itimo kendo kakirange ni to itae yo machal nade e kindegi ma wantiere kar kae daigo sekala biro tok saa 4 mar okinyi ma kawuono ka wadhi nyime mana kod twak to wacho ni sama no ka oyueyo ne warango e budget mitimo chenro mar chiwo mich kata iwacho ni ntiere ka iloso budget mari ntie moro miwacho ni kata di chiwo mich makama ne mama wa matin ne wayo moro ne ruo moro mantiere ka un yudi mathoth ahinya ma untie go dala kacha en gimoro mikete kaka tradition ma onego bed ni timo pile ka pile kose en moro minyawacho ni ma en optional expense kata macha manya keto bathe e kinde miloso budget mari otieno pani. Cleophas, michiwo ndalo Christmas ok rach. Kendo kigo bajedi mitimo plan mari to onego bed ni keto mano as part of planning mari, because ibudo ni mich ma seche moko iting'o mitero ne jomoko dala. Nitiere jomoko ma, and remember especially dala Kaluo, nitie jomoko ma seche moko ineno the craze ma ji nigo mar Christmas no gin they don't even have anything to eat. Koro seche moko kiting'o sukachi moro, iting'o mok ngano moro, iting'o mafuta moro, itero ne families ma seche moko onge gi gimo ginyalo chamo. I think it's something ma ber kendo it should be encouraged. But gima kanyal dwaro timo en ni idhi out of your way mondo mi tim gigi kata itimo to impress. Ineno onego itima ni, and just like you had said ni is a budget kami bende wacho ni ma sukari ni anadhi tero ne minwa makama, adhi tero ne adhi miyo waya gini ni mok ngano ni adhi timo kama aparo ni ok en gima rach nikech Christmas generally en season ma ji more, I mean families, there's that get together mag families, and therefore kitingo mich moro midhigo kamoro it is not bad. Another thing man adwa wacho kendo karana ma kuom vijende matindo sheregi aparo ni onego wakete as a culture. It's ani wacho ni you normalize you normalize ni kidhi kata kamoro titingo imbi tingo gimoro ka en kaka joma madho nyuka ka to imbi tingo mok nyuka moro imbi tingo mok tingo bel iwinjo ok idhi adhiya kendo ni imiyo sherehe uno bedo mayot. Therefore mich especially kinde mag Christmas kama en gima ber, but kik wa over spend ni nyaka water ne ji mich, ok en gima chuno, but ka en plandi en gima ber nikech nitiere seche moko joma nyalo konyo mane onge gigi moro ma ginyalo chamo. It means ni Christmas en season mar sharing, and then we must share with others. Kik wa focus mana sherehe mana marwa kende, but wangi jomba our neighbors kata our surrounding mondo mi wabed kwa nyalo konyogi kamano. Erokamano ahinya. Eve, e wach mar chiwo mich e kindeni ka en achiel kuom budget monego bed ni oganda bende rango, to nango en moro ma jabedo optional koso chuno? An anyalo wacho ni mich ok ochuno ni nyaka imi ng'ato, lakini onego wuog e chunyi. To onego ikete budget mari? Yes, onego ikete, onego mich nyalo bedo ni ne in godo e budget kaluwore gi kaka in. Anyalo wacho ni an gi pesa sana
adwa chiwo mae December ne jogweng'wa nikech gionge magi ma mano nikete budget to nyalo bedo be mich moro miwacho ni ng'ani okwaya sukari to ne an godo mar ng'ane weya mi ng'ane lakini kaka osewacho ni kiko imi ng'ato mich nikech idwa ni nyisiri ni in godo kata idwaro dhi kaw loan idwa timo ang'o mondo imi ng'ato to be mich okonyiso ni ng'ama ni godo jomoa town kende monego chiw mich kata jodala inyalo nyiso ng'ato ni ne an gi rabuon ne an gi bando dogo Nairobi to kuchako January tubo chako godo lakini thothne jionge ni jo Nairobi jomoa town ema nigi mich ema nigi sukari ema nigango koro an kipacha wacho ni mich en two way round oko chuni mondo mi ng'ato lakini okonego be dhi out of your way sana ni dwa ngiso anyuola idwa ngiso jo town ibed rawera ibed ng'ama duong ibed miyo ni idwa ngiso gini an goda dwa chiwo onegi chiwe nikech idwaro iamua ni dwa miyo gi mondo giwinj maber kati neno ni gine position magionge godo ero kama na yenye Ivan santire iri karka mich yani mano ma owach ni ikete budget mari maka onge budget ndio moko manya biro kaka emergency chal ka gima koro nyas mar Christmas ka bende itimo mana budgeting manyien ndio wacho ni ka nyaka gi emergency fund mana mar Christmas kata mar sikuku ma wantie ingeni ntie chike moko manyalo wacho ni waolo wan kaka jo nam lolwe wach mechni omako mana tinde e igni mosebiroge wach mechni ni miyo ng'ato ni nyaka mi ng'ato mech chieng' Christmas ikuku no ongega to kako osebedo ananeno ni nyithindo inyalo miyo priority mar miyo mech nikech gimor en mor gineno nyithindo wetegi miyo mech kuma dake mech inyalo wacho ni almost en kaka chik nyaki gol mech en chieng' mimiyo ji mech nyaki dhi ng'iewo koro en budget ma nyaka kete to kaka kocha ing'eni en mech imiye tarik 24 gotieno koro ineno ka en e kitgi gi timbegi to wan wach mechni wadhi wakawe waole kuom chike mag timbe jomoko mar jorochere an gima neno moloyo matut ne wan ka jonam lolwe ni wanyalo bedo kanyakla wanyalo mor wanyalo go mbaka wanyalo wacho ni bas Nyasaye okonyowa chakre Januari nyaka sani koro wabedo gi nafas mar chiemo kanyakla wuoyo kanyakla go twak di center awuotho center oyugi sahinya Christmas ber matek koro an kang'iyo tinna mage gik maparo mamora ni nyakla owete ji obiro ji ochokore kusechamo bam gweno maduong' manolosnu cha to koro ji chako wuoth dhi center an maneno ni oloyo to sani kaka wach mich osebedo ni anyalo wacho ni en gimoro manyaka nikech koro ji biro ng'iyi ni to anakelo ni ma inikelo ang'o ntie akia ni uti concept mar potluck ka nikech potluck ber kaka wan gi migawo mar Kenya Network Community Finland kochopo Christmas ntie kaka jopuonjre maonge gi anyuola gi koro ok wadwa ni gidong kendgi gibet kendgi e sikuku koro ji choko chiemo initedo chapat initedo gweno ng'at machielo tedo mandas to udhi uchokoru to wakawo negi ga kamoro ma ji bete to jopuonjre chokore maonge familia maonge anyuola gi gichokore to ji biro bedo kelo mari oket banjo to ineno oyot nikech onge ng'ama hinyore ng'ato kelo gimoro to apani mano nyalo konyo ahinya moloyo ni koro hivyo miaka gimoro to koro adwaro fuliza nikech abe koro nyaka miye nikech omiya ineno koro wabed jok mogonyore gi chunywa ni ka ok nyalre to ok nyalre wach maber ahinya mantiere kar kae Otieno Panyana mwana mono mi pogna gik moko adek mantiere kar kae kinde mag nyasi mag sikuku chopo kae nitie mago manya wacho ni mokwongo en family obligation gino madwaro mana mondo itimne familia mari mar ariyo en mara
winjo maber kata winjo mitni in iwuon miluongo kata ni personal enjoyment mantiere ka. Mar adek en wach mar rito omenda mantiere godo kata financial responsibility. Kae muting'o nyaka financial discipline, bedo gi luor kaka itiyo kod omenda mari e kindegi ahinya kindegi mag December. Ka imi make decisions moko manya bedo ni mabecho ahinya, moko benya bedo maricho e kindegi. Ere kaka i prioritize kata kaka imiyo pek chenro gi duto kama gintie mar familia mari niwuon kaka dhano, gimogik bende kaka irito omenda mantiere godo kod mago mag jowete ubende mobiro e nyasi mag sikuku. Erokamano ahinya Cleophas. Kapok wacho mano, adame mana medo gimoro on issue mar gift before we proceed. What ma Evans wacho is true, ni kik mondo mi wagol ko chunwa, but wagol ka wa plan. And anyalo wacho ni I remember a period moro chon kan watindo, ne waonge kata gigi mwanya chamo chieng' Christmas no. But there's somebody mane biro ga, he kept on coming Christmas day. Every Christmas nyaka no bito, kobiro to e dala kanyo, wan dala wan ne dala maduong'. Koro make sure ni ng'ato miyo ngano, ng'ato miyo ginene mafuta midhi tede gono, ineno. Do you know ni mane gima we could be celebrating with? Okay? So therefore, I just want to stress on issues mar gift no. Need that gift no. Nitiri people who really need it. And just like Eva is saying, sometimes you also inyalo temo ni wapogne jomoko ma wan go ma extra gift. Let us also share with other people. But gik miwacho kai family obligation, personal enjoyment, financial responsibility. It is Bernie ikelo that kind of discussion. Samora mora mwatimo mwa celebrate, and it's okay Christmas kende. One gi periods like Easter, and the teen day there's a culture modonjo, especially in Kenya, mar sherehe. Okada chuno rach to bear because hindi jomacho ni gin live once. They are not looking for tomorrow. Gemani dak masani. Gida ka wuono tieko dak ni kaka sani ti joma gin Christmas order dak December okodo rito January. But onegi your obligations. A family obligation ni ma joma you have to pay your rent. Ok dewa cham pesa temo tieki to you will get rent. Ntinga maensa no nyiso landlord no onge pesa, but you see landlord bu neno ka ogo sherehe or the block landlord what in fact he goes de koro onge ne ndala neno koro one give family obligations, for example rent, one give fee to be paid, jomo kumwa one gi chama masiche moko a good number of chama rumo December, but mogo ndima probably nyadhi kata nyaka January ineno. So one gi issues like medical bills ginigo koro unego prioritize family obligations first. Mane omeo kana chako na wacho ni seche moko we need to look at what is really necessary. Koro we separate between a need and a want. Okay? Then personal enjoyment. Of course, jakwabed gi time ma inyalo throw a party. Wacho ni bana, luongo anyuola. Yeah, kaka osipna mo Andrew osebedo Finland for all this time. Koro obiro dala. Inyalo dwaro mondo mi ineno jo dala ka chiweka gi mor to osipegi kata ka in ngama dhi e center to osipegi mane center bende winjo maber. Then lastly, the financial responsibility now, I mean, riwo gigite. Ni what amount of disposable income ma in go minyalo timo all these things. It is very, very important that nyaka wangini seche mi wuok mondo bitim gigi, itimo gigi pesa mane. And I always tell people, ni kidhi like even in a bar, ibudo ka ngato throw party mi wanda ni nani golo pesa gani. Bene Kenya mane. Nitie jomoko ma attendapreneurs. Let me use that word, an attendapreneur. Ma no uso oloso timo ande through tenders dongi. Oyudo moro kata mano ko expect. Neno ineno ka en gi million mora rewi e kanyo. And you're wondering ni ngani yudo pesa kuri. Koro kidhi keto
gi people like that seche moko Andrew wuok Finland to jo Finland miye pesa mo maber gi ma koro imbe gi Andrew tuwadi Andrew ni ne wan e class ere go nya throw party kama imbe struggle ni kwani ngani weni anga imbe struggle no just live within your means and gigi duto te nyaki balance gi balance your family obligations. And usually it is a good financial prudence wachoni wakongwa settle our obligation first. Yeah, settle the chul rent. Yeah, kaber seche moko kiseneno ki nyalo overspend Christmas ka chul kana nyaka ma January. Ineno. Sani ntire jomoko ma kembe moko ma miyo ji gimiluongi the 13th month. Ntie bonuses moko miyo gaji. Yeah. Prioritize to pay your school fee first. Kaito kore kidonje these other things and kata kibiri your personal enjoyment again bed limits, don't overdo it. Remember ni Christmas kama jo biashara bende sani time gima opportunity magiyude they make money. So in some cases kara kidhi kuonde kaka Mombasa gini budo ka koro sani utende bech gini malo kara kidwa idho ndege koro idhi kata na Mombasa or wherever kara Mombasa bor dede Kisumu ka dede mana Kisumu Kisumu town ka kata dio Mabei kata Migori etia nam kata Siaya yo bondo ka nengo se idho malo nengo motingo nyaka nengo mag wuoth transport midhi ko kacha je nitie jomoko kaka James Opondo ja picha wan go ka wacho ni koro ituma SGR ni mondo chop Kisumu nikech en koro matatu sebembe all kata jopo Naivasha tek koro early planning gigi duto te this boil down to planning early. Keep plan then you can balance gigi magitegi donjo but gimanya kwa nyisi jowa ni kiki and especially jowa matindo joma category magi vilen gini koro wetimo gik moko to impress people. Christmas it is okeni nyaka idhia and that's why a good number of them you look masichi ni wuok kuondego ineno nekech they overdo it. Let us just do things within our means watima gik mwanyalo timo. Erokamana ngato wacho kanyo ni Yesu emonyuol ino konyuoli goro kiki celebrate moingo jawar to idealo chen nalo Christmas kama tie karaka Eve ntie creative means moko mantiere ka kata lony moro manyasani ma ng'ato nyalo tiyo godo kido moro ma ng'ato nyalo tiyo go sani ne joma tindo wetegi mantiere ma ng'ato ok odhi e bank moturo bank mowacho ni en kaka mantie ka o spend pesa mang'eny ahinya makoro chune ni o break bank savings mage odonje otieko gigi duto ten gima pod biro mbele kae ntie kaka joma tindo pod yudo enjoyment margi kinde Christmas to ok givunjo bank kata ok gidonje kumoro manyalo miyo omenda gi bende chop kumoro magalagala manya kelo wich kuot mokwongo kata moro binya miyo bed kata gi luoro kata mariwre kod jowetegi nikech otiyo marach kod pesa kinde gi moko nya bedo ni gin mage yore mage nyalo donje. Anyalo wacho ni achiel tinde thoth ji te joma tindo nigi simu matende ni okochuno ni nyaki idhi tim gimoro extraordinary mondo yud pesa mondo place ji nyalo tiyo gi simbi tinde inyalo yudo ni platforms mang'eny obedo monetized inyalo wuok idhi e children so mano mana views iwacho ni yes en charity itero negi gimoro itero negi sukari kata mara 1,000 but the content dhi miyo ji very many views ma in return dhi miyi gimoro at the end of the month you get paid kaka TikTok ang'o nitiere rawere mang'eny ma ichulo e TikTok because of the things they do out of charity koro okochuno ni nyaka itim gik moko ma are too extraordinary mondo idhi ng'is ji ni nigi pesa nikech in ng'ama tin ing'eni sani ok anyal bukora ni an gi Mercedes unless onyuola e dala momeyo kata an gi shortcut mana yudego koro joma tindo nego I understand ni na stage ok anyal compete gi Andrew ok anyal compete kode ni adwa timo gik moko adwa dhi dala adwa dhi miyo ji 10,000 adwa miyo ji 500 Dede yuko jamna to kijas yes aonge position no nikech an stage magin samoro ne gikale bika gi struggle kata koro thoth joma tin ma sama giluze kabisa nikech odwa manyo pesa oye nyaka dhi kon min gi mar kata wuon gi mar school fee ma January nikech gipango dhi e trip gidwa dhi e trip Mombasa trip no miyude ni ng'ato no tho ng'ato no mer obae ndara ng'ato timango
Koro joma tindo rawere nyaka many yore machielo mar yudo Christmas margi. Ok ochuno ni nyaka itim gik moko te madhi miyi bede e media e wrong way. Inyalo tiyo gi simbi, inyalo ndiko book ti travel in the return idhi yudo gimoro kuome. Koro anapani pod nitiere gik mang'eny ma rawere nyalo timo kopogore gi ma gitimo pile pile in their day to day. Kineno nikech ging'eyo ji to ng'eyo ni gima timo ni rach. Yes, ing'eni idhi kwalo, ing'eno rach, lakini idwaro dhi mondo itim ma mondo ji one. The background magi giten mana mondo ji one. Nikech de ji ok ne dionge shida. Lakini idwani iti gi simu, ing'iew human hair. Ing'eni human hair moko gin nyaka 50,000. Ti nyathi, in nyathi school, in JKUAT, in KU, in ja sekondia. Idwa golo 50,000 kanye ka mama we mapok no neno. Nikech idwa dhi nyiso ji ni in gi Christmas vibes. Lakini kata madala ka inyalo timo gimoro, inyalo nyiso, inyalo wuoyo gi ji e kanisa, inyalo timo ang'o. Pod nitie yore mang'eny minyalo tiyogo kaka ng'ama tin mondo gimani omedre. Nikech kidhi e shortcut go to dhi bedo very short lasting. Kamano iwacho ni ok odhi bedo gi kinde maloch ahinya mar bedo kar kae. Aneno rangi nikech jok ma dhi dala gi thothgi kata jok ma timo budget gin jogo ma ondiki kata jogo ma ondiko jok moko e tich kendo gin jogo ma darore kod osiepegi moko bende ok dhi dala gin mane bombe. Evans antiere iri kar kae. Nitiere midekre mabiro ka ng'ato ti kod omenda e yo makare. En gi stress mamake. En gi dangni mag paro mabiro nikech budget ok otimo makare. Kwano temo goyo tok donji. Ma era wera mawuok kendo dhi kawo ngimane oko en owuon. Odhi dere kendo bedo kod kamoro marach ahinya. Ka en ng'ama ondiki kendo ng'ama ni apisi, productivity mare kata kaka otiyo dok piny. Ok ine returns mantiere. Wantiere kaluo. Kembe mane ndiko ji kaluo moko nolor. Giwuok gibiro e bombe. Nyithindo giwuok kendo dok pacho ka gin gi lwetgi nono. Kendo kacha expectation mag jonyuol bende ni malo. Okia ka nyathino osebedo ka survive ka. Employer bende ni ka okia ni ng'ani financial well-being mare to chal nade. Manyalo miyo donje weche moko manyalo miyo bende ngimane ok bed makare ahinya e kinde ni. Orangi yo machal nade kaka gitimo budget, productivity margi e tich kod gik mamoko bende moluoro kaka ngimane nyalo bedo. Kama ondike nikech wacho ni kopogore gi dalani jok mitiyogo machiegni magi jok mani machiegni kodi bende moloyo kata jogo maponono yudo ot kidok. Gima nyalo wacho kaluwore gi kaka an ng'ama nodongo Kenya modak dala kae to kora wuok oko. Nyalo wacho ni gima wakoso ahinya ka ma especially e jwa kaka ne wadongo financial literacy. Nikech nok puonjwago ni puonji mana ni ndalo ka ne en business education no gik mana kanyo. Inyisi gik moko ma ok bi konyi. Inyalo yudo ni utiyo gi ng'ato to uchamo salary uwen achiel. Tineno ka en salary ne dhi extra. Tiwuoro ni ng'ani en ang'o motimo extra. Dong jok moko bedo kata investigated. Te yudo ni kare onge rach. En mana kako pangore. Koro wan kaka jonam lolwe apani chike wa seche moko osehinyowa. Nikech iyudo ka seche moko ng'ato iluongi dala. Nitie kwero monego itieki. Nitie kwero jodongo biro. Nitie gik monego itim. In gi school fees ka be oriti Januar. Dau moro be tuo midekre ochame nyaka itere osiptal. Tich be omaki ka nyaka iduog Januari chak tich. Koro yudo ka gigi kosemaki ka seche moko in e wuoyi maduong' wadu mathindi nitie gik mang'eny. Nyithindi be ni ka standard moro be idwa keto negi mar somo. Koro pressure ni yudo ka pressure ni be maki mokoro kaka itimo. Koro ema kaka Cleo wacho cha yudo ka resources makelo ni pesa monego koro ikete pachi ming'i chako hinyore. Nikech koro pressure moa kung'eny obligation miwacho ma in go ka ng'eny. Koro kuma yudo ni wuoke chako hinyore nikech koro focus ni olal. Focus ni kama. Ivo wacho maber ranyisi ma ji nyisore yamo ni an kama kidonjo e Instagram idonjo dakika achiel ineno ka ng'ato keto video moro maler ma kaka en kure otimo ang'o
ing'eni ng'ano kowuok kanyo mano dakika achiel monyisi ngimane ing'eni kia inidwa kawo dakika achiel nidwa neno ni mae ngima ng'ani kato koro idwa pet piny koro stress dwa goyi ni koro idwa kopo ngima mar ng'ani gik matimore yamo mana kaka Ivo wacho cha ok gin adier ok gin adier koro nyaka wabed ni in adwa wacho wach moro achiel wach nyithindo nikech kaka wadongo iwinjo kaka Panyo wacho ni morne koparo sikuku en ndalo mane watindo ambe an mana gi paroni onge mich mani miyowa to bedo kanyakla cha chiemo kanyakla no mane gima nyathi nyalo paro koro gima dwa jiwo ji ni ndalo sikuku ema nyithindo neno pogruok mar mapato mar jonyuolgi in kaka janyuol nyaka ibed gi nyithindi piny inyisgi ni ero ng'ane gini ong'iew ne gima gin gima an ok anyal timo kama nikech nyaka ne pesa mar dhi skul kata timo unu ma to iyudo ni janyuol be dhi odonje pressure nikech janyuol cha otimo ne nyithinde kama embe koro dhi odonje pressure mokawo nyaka pesa ong'iew ne nyithinde gik mamoko ma oonge go koro stress miwacho ni wane ma wakelo ne wan kendwa erokamano wakaw yuyo gi sanda iko sekalo 30 kod aduogo kod mathoth katielo mogik mar chenro mar mbaka romo nyakoro mojwang' ote ma yoro aduogo somo gi karka to welo mane studio ayud thuolo mano mar duoko gi pod antiere kae kod Evans Andrew kachiel kod aka Evelyn Dinda kachiel kod aka Otieno Panya akaw yuyo ni kik dhi mabor. Dogniendo gani tika kidwaro tibedi king'eyo ni ano kabiyie kode to mano e okang' mara mogik. Wae en ng'ano miwacho no kibiyego. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. En kinde maber ahinya e higa kendo Ramogi TV miyo Christmas bedo gi mor. Weruru kanyachiel kendo beduru mamor. E higa ni weuru mondo wende mag Christmas omiu bed gi mor. Nobironwa baba wagoyo erokamano ni Yesu osebironwa. To mana e Ramogi TV. Merry Christmas. Machini kendo nyakoro Ramogi jwang' en mor marani podi kete kar kae chenro mara mbaka oromo. Toria Morris wacho kama jalendo Mosna Dinda wacho ni an Lamek awuok Sindo. Congratulations kuom puonj ma wawinjo kinyi ma kawuono. Ni moso ma naive kende dong. Aya, Toria Morris wawinji Ivo ka omosi. Aya, machielo ntiere ka yon injinia Lazaro Kanyamboko wacho ni Cleophas jothurwa kikubukru kao budget maru te uchame bundiu nikech just one day affair. Christmas is just one day affair. Ngama bende ong'eyo the exact date manonyole Yesu be onge. Just an assumption. Yesu nonyole diere mane pod joma nigi nyalo mano mar ndiko ne tin zaidi. Aya, imbe man assumption. Wacho ni koro kiki madh pesa te to the other day to today. Wacho ni obligations be riti January. Joma Nyasaye ogwedho
kik uwe jowadu maongego cham winy ma odagi kaka maongego wacho ni kik uwe jowadu maonge godo cham winy ma odagi kaka ng'ang'a. Onyuru jabathu manseme kanyo. Erokamano. Wedi gi joseme ejidana zaro kanyambok ka in kari bangi oteni ochopo makare. Masikari wacho ni an gima neno sikuku is just a day like today. Wati gi pesa maber. Kik waketh pesa nikech Januari nyithindo dok sikul. Weche githoth ahinya mantiere kar ka. Ng'eni nolose weche mag nyithindo mano ka ne Evans bende olose kode kachiel to nitiere paro mago ma irango kaka ochumi mar Kenya bende osebedo otieno panya ma nitiere mogik montiego ochopo dakika 50 tok saa 4 ang' watieki kar kae to darango nyaka sani oganda chomo Christmas to wacho ni pek mar ngima ma ji oseywago higa ni iwacho ni malo. Serikal to wacho ni uchumi osetegno to japiny ok negi ni ofuku mare budget otemo goyo kwano temo goyo to ok donjne nyaka sani dikete en Christmas ma perfect Christmas ne jo Kenya koso ma en mana Christmas machielo ma bende dhi historia mar piny Kenya ma ji dhie gi rwatgi nono kata ofuko bende to jowala bende ma ikinde ma gilose pesa bende gidhi lose kaka dwarore koso pek mar ngima dhi diyogi. Iwacho kare uchumi mar Kenya osekethore for all these years nyaka ne wadonje telo ma wantie sani ni, but gisebedo ka gitemo, sirikal osebedo ka timo gik moko ma nyalo miyo I think planning gi ne giketo long term plans. King'iyo kata na gik ma jatend piny timo, gik moko kaka loso infrastructure go gin gik ma mondo mi wabwane bergi bro kawo time. Now jo Kenya generally ywak ni uchumi rach, but king'iyo the spending habits mag jo Kenya sometimes to ipenjri ni to kwani uchumi ni ane morach na kende kusu orach ne jite. Yeah, so I think ni gimoro ma Evans wacho kae en ni wakwa prioritize certain things. Ineno ibro do ni uchumi rach kendo ji ywak ni uchumi rach, pesa onge gi ji kaka the real statement team asani ni ki compare Christmas ni gi kata na December ni gi December smoko mosebedo yudo ka pesa ok nitiere kata na jo wala themselves yudo ka giwacho ni ok gi usi kaka ne giuso chon cha, and that is a fact. But all gigi duto te kata kosetimre dakwa bedi also discipline in terms of tiyo gi pesa nekech sama uchumi racha to dwani wan bende wabedo gi some austerity measures ma then to like seche moko ka jatend piny obet piny to wacho ni ji wacho ni uchumi racha and yet there's still this craze kata na mag Christmas gini ineno. Koro I think ni jowa usebedo gi culture moro ma Evans temo wacho ni magi culture monego bed ni waweyo ni kata ka onge go but ayiedhi olo mondo mi a celebrate inena celebrate go Christmas. Koro magi gik ma aparo ni onego bed ni wawuoke nekech ka uchumi rach like it is, and the truth and people don't have money, ji onge gi pesa e mfuko gi but ibodo ni kata gionge pesa kamano to gi strive mondo mi at least gi please others, gi go sherehe madongo and all that. Yeah, koro for me gima nyalo temo wacho ni and poda bro wacho ni wabed very careful in terms of kaka watiyo gi pesa. Inyalo bedo ni in gi 10,000 but gima itimo gi 10,000 ni opogore gi ng'at moro matimo gima ng'ato timo gi 10,000. Ng'ato nyalo bedo gi 10,000 kawuono monego bed ni 10,000 ne onyalo kano rit gimoro dhi chul nyathi fee, but o decide 10,000 odhi madho te, then kose madho to obro chako wacho ni uchumi rach. Ineno seche moko uchumi bedo marach nekech and seche moko wafile a lot nikech ok wati gi pesa mwan go maber. Tim marach kamano iwacho ni tim marach bende nyadonjo kanyo ma mi oganda bed kod paro mopogore. If nitie joma tindo ma oyudo tich, ng'eni giyudo tich pile ka pile, nitie moko ma oyudo tich nyoro, nitie ma oyudo tich last month, nitie ma oyudo tich dwe mar 10. Jogi koko chamo sara margi mokwongo to gidhi pacho, moko bende dong' e bombe. Jogi ere kaka ginyalo handle kata joma tindo? Wacho ni nitiere family expectation
wadwero no yudo tich penjo sani thoth ahinya mantie ka kani manyo tich ipenje ni iyudo ka idok dala bipenje ni iyudo ng'ato kani iseyudo ng'ato idok dala tipenji ni be Nyasaye osegwedhou expectations githoth to gibiro e kategori moro amora ma intie kidok dala nyaka penjie gimoro ma intie ko kar kae magi expectations ma samoro miyo jok moko pressure ma bende nitiere kar kae to gi joma tindo jogo ka chako karia magi giyudo sara margi mokwongo mar mondo mi gimbende gitim ang'o expenses magi mag December ok gihinyore nikech samoro ng'ato pok oyudo ga pesa milano onene no ng'eny to kochopo kore Christmas kawacho ni an mid December tase overspend achopo kumoro aonge kata pesa mar emergency yani gimano go kadong gi Yesu wadong kod Nairobi. Anyalo wacho ni achiel asega wacho ni ing'eni to kitin ipogori gi joma dongo. Koro awacho ni sani kiyudo salary ni my first month ni mar salary. Definitely ng'ama tin odwa ni omor jite dala. Lakini endalo matin ma asebedo go the field gi experience matin mango alan ni onge ji okochuno ni nyaka itim gik moko nikech idwa ni imor gi mane ema wacho chon kenda chaka nuoyo field mi wacho en field ma field dongo field mar pap ya mbele man weekend awacho ni koro kawuono ondika an kana yudo salary na mokwongo ne obedo minwa mondi minwa gi babana gi jo ot andro wacho ni bed priority ni mondi obed the first people manie ngimani koro ka an sani aonge oda aonge nyithinda aonge ng'ato mado wacho ni nyithinda ang'o koro first priority na nobedo jok mane obedo directly okonya e somona koro mano nyalo bedo advice na ne ng'at mokwongo ma kawuono en salary ni jomoko luore be gi beliefs ginte joma dhi wacho na adwa tero mae kanisa percentage ni mae adwa dhi goyo asante adwa ng'iyo Air Force ing'iyo ne in nikech itimo tich maber itiyo mi tieko school mi gino maka gima ng'ato be nyalo wacho ni adwa tero ne mama ona shopping nyalo bedo ni for the first time mano shopping mokwongo mitero ni mamani but aso nitie be jomoko mara were moyudo pesa to gin sawa families gi gin sawa koro yudo pesa mar rawere achiel opogore gi mar ariyo nitiere madhi yudo salary no en 200,000 otere iPhone nitiere madhi yudo salary mar 10,000 jonyuol ne rite en first born wacho ni ne awacho ni ne first born odwaro nyithindo osemie budget koro rawera moyudo salary ne mokwongo bedwe mar 10 dwe mar 12 obed kata no dhi yude jumani to juma manyien en Christmas onegi ndik gik mokwongo midwa timo gi pesani bed piny ng'eni ang'o ma priority na mokwongo obed rent obed ne in gi bill moro jonyuol ni ang'o modong oko mar gik mani dwa timo mondi eminyalo dhi kete budget mar Christmas to kiki idhi overboard ni koro iyudo salary mokwongo idwa timore ne yudhe mang'eny timore ni rawere mang'eny odwa dhi dala odwa dhi miyo nyithindo pesa odwa miyo jite mondo omor gi jite ong'eni no yudo tich Nairobi no yudo tich Mombasa no yudo tich kuongi ndik magi kasi ng'eni yudo tich ni opogore gi e dala miwuok inyalo yudo tich to ine mokwongo e dala no yudo tich tinyalo be yudo tich to ine last born e dala no yudo tich jite tiyo koro nyaka ng'eni ine nin pesa ni ne nin budget ni e nin to January tidhi timang'o kiduogo Nairobi kiduogo Mombasa kidok Eldoret koro nyaka kuongi ng'i future alafu ing'eni present ni what are your priorities kidwa go overboard idwa dhi orphanage is very okay but kikitim gimoro overboard yes nitie joma wacho no dwa dhi party inyalo dhi party gi friend ni mano come through ni ndalo mani dwaro lakini ikikaw ji group te nikech jogo te be maybe okoeri ok maybe gimor kata gi tich miyudo no koro nyega kaka rawera matino negi ing'i mbele kabisa kasi som gige financial projects ma ji osewuoye gi mondo ing'eni how do you spend your money mondo kik idhi dala kasi onge fare mar dok tich erokamano ahinya ang'eni githoth ahinya mokwongo ka gintie weche madonjo kar ka achopo kama dakawe wach mogik kuom welo duto man godo e studio kar ka ang'achaka kod Ivan Sandru to wach madonjo kar ka wach man ndalo mag sikuku ma Kadianga Nyakach Kisumu County Chief George Omenda ondhiyo achije moko adek mano bang' kwalo gwen 30
bini achija deko kwalo gwen pradek to gin kanye kinde mag sikuku mai gwen mane dhi usi uchumi rach ni jite kama gintie to bede keti mar mondo midoji weche mag kuo angena ngora kaja chel kachiel kama ntie ka bende nyakoro mo jwang waparni kata ni jatend piny Kenya William Ruto sechope county ma Migori kendo ochopo e dhowath mano ma senye mano mayudore Muhuru Bay e Nyatike kendo tene kata kod ogae mar ODM mano Oburu Oginga gavana ma Homabay, Gladys Wanga gavana ma Migori, Ochila Yako jalup gavana ma Kisumu ma Dr. Matthews Owili kod jaod bura county mano ma Migori Fatuma Mohamed tuke mag PM mago mag yedhi dhi nyime e county no ma Migori kama itemo kata nyasi mano mara piny luo kama tiere karkae oganda kichop kama girange ango January blues kata kama ichopo titero nyathi February kar mondo nyathi odonje school dwe mokwongo mano mara January nikech itiyo marach kod budget mari okichandrio makare mema deno bedo wach maro mogik duto ote maro ne jo Kenya joma neno chendo kiny makawuono ne wadwa ne nyamino moro mantie dala ilos kode sani e boda dakika chelwa duto kang'ena ng'edo kanyo ka wasetieko acha kodi Evans gi wach mari mogik December nang'eni thoth ahinya enya ka thuolo bene mar mondo wish oganda Merry Christmas kod Happy New Year. Mae chenro maro mogik mar mbako romo sani ka ontie ka moro ntimo timo duche makiny to mae mogik mari mai bede yamo kae chenro ni machelo pod Nyasaye boloso kinde mabiro kinde gik mamoko bende mapod ntiere kar kae en wede mantie book launch koso book mane mantie bele ka kinde mantiere agoero kamano nyakleo an koro an gi iluongo ni reading and signing Noria Bookstore mano tich abich en Friday don't no tarik 19 tarik 19 chakre saa 10 nyaka saa 1 otieno koro ke oganda nyalo chopo kanyo atingo Christmas moko be matindo tindo mago yo piny Finland kidwa bilo tam moro mo Finland be arwako oganda te mondo wabi wanyakre une book ni andike en stocha kaka nadak Kenya ka kinde mana kale gi kaka ne maisha en mawuok kama dhi koro en story maber minot be wan go en ben gi buge en bobro bet kanyo wabro somo gino koro arwako ganda te ahinya to ka watieko kae wachni adwa wacho na amora ahinya ka chopo dala ing'eni kata kisedak oko higni mang'eny kidwogo dala enda ing'eni oko kucho an jarateng an jadar an kiang'o to kadwogo dala Anana Evans onge identity moro kendo man go tiyo to mano mora kabisa kachopo ka kenda mor kabisa ka anyalo wacho dhowa anyalo biro kama wach dhowa eneno ka asedak higa mabiro bro bet higni 20 oko to ka wuok Kenya ka dholuona ne tin molosani koro agoero kamano mokwongo ne Nyasaye kendo agoero kamano kuom nafas maseyudo wanyalo gogo twak mondo wawuog oganda to adwa kwa oganda teni kaka ne ng'ato wacho yamo kanyo ni Yesu emano nyuol koro terri mos Januar pod biro kamano Januar pod biro agoero kamano ahinya ero kamano ahinya Eve antiere iri mondo ayud wach mogik ka wadhi chamo tam chieng' tich abich mana Christmas ko antiere kar ka watieko adwa kawo sani mondo mokwongo ago ni Ramogero kamano mondo gipar jomatindo mondo gikete conversation ni wawish jo Kenya Happy Christmas ma ging'i ndara sani ji tho mang'eny ging'i ndara ne nyithindo oyudhe take care of yourself health is important mondo kik lose January pod biro dwa dhi school kendo adwa wish specially Merry Christmas ne babana Chief Lo Changila ka en piny mar Kochea mamana jotich Trisent Medical College kikutek pesa mondo gikel nyithindo January Champions for Change Youth Network ma is a founder CBO Homabay mane a founder CBO margi kora muso jita plan everyone turo mabenya kulo thuolo mar chopo studio bende kawuono actually antiere iri wach mogik ero kamano Clefas mara adwa nago ne jo Kenya anyis gini Happy Christmas and Happy New Year and also to Ramogi TV kuom chance mosemiyowa mondo mwapuonjo piny akanya kwa how many times asebiri studio ka so I want to okay, I'm not taking that for granted agone gero kamano kuom chance no but ada wuoyo gi joma dongo ma tero nyithindo school
now that Evelyn ose address joyude ada wuogi joma dongo matiyo thiro school kaka an ni wabed gi dekruok during Christmas ni nikech wang'e ni January biro biro. January kobiro ibiro dwaro ni ter nyathi sikul, ibiro other obligations misebedo go. Kore bomi during this time, even as we share with others, we share ka wang'eyo ni kiny pod nitiere. Kik wa leave Christmas the 1 week. We live after Christmas, which is January. Erokamano. Nagonero kama nanyo kumchopo kodwa karakanya kigiko mar chenro usema ko simbe wa kwa gochun monu biera mugi TV wagonwero kama na enya kataka intire oko Evans Andrew ido thuolo mar bedo kodwa mai thuolo mar ariyo man ko diera mugi TV karaka podwa geno igni mabiro podwa li bedo kodi karaka ka wantiere kataka waonge jok mamoko namba gi podwa bedo kacha ka wamedo mana gero Ramogi TV kendo puonjo oganda wa kaka dwaro ninya ko Ramogi jwangu simbe kodwa no chak chenro kinyi makawuono na wantiere kaka konyo wada Joyce Duor kod Sharon Ong'ao wagoniro kama na inya wageni kiny wantiere karaka kwa tieko chenro mar piny kod mbako romo maigane watieke ka wantiere kodi kiny sa 12 nyaka sa 5 mar onyango wabed kodi kae achiel kachiel in mindikonwa e mbui mago mag Ramogi TV mwasomo ote marika nyaka mano moko wasomo ngeni kiny koro wasomo gi te koro kinyo beda kodi kaka wachako sa 12 nyaka sa 5 mana kaka wasewache kar kae e chenro ni menendo chenro mamoko mag Ramogi TV anyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwa mke nyaka chisango oriti masani.